Onyulo, inyiero ang'o kamano bwana? Tok mo gimoro mora. Nang'o? Ni koro nyithindo bo biro ira ni mondo mi adhi akowgi e kot. Gidwa dhi tero wach mar kot. Nyithindo mage? Tok nyithindo mathindo ma dhano nyuologi. Nyithindo? Nyithindo. Giwacho Biro nang'o? ira giwacho ni gidwa ni maslahi margi nyaka koro bed represented e kot. Kendo nyaka jo human rights wuog oko. Nyithindo ywak kendo nyithindo wacho ni jonyuol sandogi gi wach moro. Wach mane? Mar school fee koso? Ok sikul fee? Nyithindo ywak ni kanegi odwa bedo machiegni gi dalagi ahinya. Mit mar dhi kane uwe ni idho mitoka Kisuori. Mano te en. Igi kwayo kendo ne giwacho niya. Kabeto nyiri manyien koro nikech jonyuolgi to osetamo wang'gi nosenyuomore koro. Koro iwacho ne nyiri mapod tindo mapod dhi sani dwa dhi katedo. Gitem gichwale tiendgi gidhi katedo mabor. Odhi e mabor. Ma at least nyithindo nyalo suore kata ninde kata kako po ni dalau ni ahero. Kare koro kare nyuomi kata mana Mombasa. Nyathi ninde kata mana e mitoka ndalo ariyo. Koso Mombasa cha nindo kendo yodi. Ariyo. Karo ninde ndalo adek. En nyathiwa nikech en mon puonj ko waket ni ndalo adek. Idwaro ni mondo gininde mitoka kata mana ndalo adek. Ok gimoro ni dalau ni ahero. Koro ka choi dhi chaki tedo kane uto ni kochogo. Koro mago to ginang'o? Ni dalau kamoro be nitie korwa ni kokwanyogi kamae, idhi tedo kamae. Mago to korang'o? Nyithindo ywak. Mano to onyo mager.